mar Arsenal loyo klab mar Burnley gi geno mar ne klab no nyalo kawo kombe mar adhula e lig maduong' mar piny Ingresa. No gido johera mag Arsenal mawuok e kaunti ma Kisii kendo gilimo osiptal ma Kisii e chenro mar solo remo. Johera go mano ochopo kar rombgi nogolo remo mar konyo jotuo kama en chenro ma gisebedo ka gitimo dwe mar 2 higa ka higa. Kwa bende koro gichwalo ne johera mag klepe moko mondo mi obed gi chenro ma kama mondo mi okonyo oganda. Klab mar Arsenal omako thuolo mar 2 e chung' mar timbe e lig maduong' mar Ingresa points 2 to klab mar Liverpool. Nimefurahia sana kwa sababu tumeweza kusave lives katika hizi damu zote zenye zimetolewa siku ya leo. At least Arsenal fans up to now saizi wamefikisha 50 units ambapo tumeappreciate sana kwa kazi yao nzuri. Hili ni jambo ambalo tunafanya kila mwaka ambalo liko kwa kalenda yetu, our calendar of activities. Kila mwaka wa mwezi wa pili tunaonyesha mwezi wa upendo. Haya ndio tunafanya ili kuonyesha upendo wetu kwa wale ambao ni wagonjwa mahospitalini. Na ningependa kuambia mashabiki wote wa Arsenal na mashabiki wote wa matimu zote tuungane pamoja kwa kusaidia maisha. Kama sasa hivi sisi ni watu tunapenda maisha ya watu na sisi ni wazalendo.